Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV. Aneno ka sa oseromo ka dakika 42 bang' sa achiel mar midhiambo. Wadani koro wadonjane twak mara kod wendona iluongo ni Dr. Miskellah mabende osebiro kanyo kwa Ramogi mondo wagane mbaka. Parne nyocha giwacho ni ng'anyo mar dakteche winjo bende chakore otieno makiny, koro mokiny sa 6 to koro ng'anyo chakore ayanga. To kata kamano nitiere weche moko manyalo timore e seche modonge ni samoro nyalo luongi mondo giwuo kod sirikal mondo samoro lalruok ochakre. Gima osebedo ka timore ni kuom kinde ka kinde lakteche osebedo ka buogo luongo ng'anyo kata gibuogo ni gidhi ng'anyo, to ipo ka samoro romo moro bet jomoko wacho ni lakteche gi osebedo ka romo ga gi sirikal e moro, to ka gise riwo lwetgi agwata moro ma ng'ato minyukane moro, ng'ato bendo mi rabuonde moro, tiyudo ka koro weche gi chak duogo nima kamano. Mosenyuolo penja nyen to dipo ni ma bende dhi timore kamano. Mane momiyo an kod jalup jagoro maduong' mar KMPDU Miskellah daktari mondo wagane kod mbaka ni to dipo ni ang'o matimore duol. Machiegni nya Dr. Miskellah duol. Erokamano jadama George Bati. Amor chopo kae kaka yo maber ni an Dr. Miskellah mbega. An ud nyakach ka bodho paponditi tie skul Nyabola. To sani an jalup jagoro mongirore e chama mar dakteche. Siji kaka ne jadama davji ma wud ko wuor ne masiro yudo mano hinyre malich. Koro ong'isi ni mondo yue matin wige moko 6. Koro kaka an deputy captain ticho maka mondo koro atel ne weche makoro makwagi mag ng'anyo mar jothieth. Kamano. Erokamano nyawuri Nyabola, ok nang'e ni wuok Nyabola. Machiegni daktari, kinde ka kinde weche mag ng'anyo ok en wach ma wendo ahinya e riwruok mar KMPDU kata riwruoge mamoko mag keno ratiro mag jotich e pacho ka. To ahinya maru mar dakteche samoro iwacho ni osebedo mana ka chal ka gima en gima ibuogo sirikal gi thuol motho ma ok nyal kecho. Dipo ni ma higa ni kata masani bende dhi bedo kamano nikech olando ni ng'anyo winjo bed ni chakore kiny gotieno kopo ni sirikal ok ochopo moko kuom dwaro mago. Dipo ni ma bende dhi chalo kamano, to gin ang'o gini momiyo chuno ni nyaka dakteche dhi e ng'anyo ma ka sirikal ok otimo to koro en mana ng'anyo no iyo. Erokamano. Mokwongo en ni ng'anyo mag dakteche ok en ng'anyo makelo mor, ok en ng'anyo makelo ilo, kendo ok en ng'anyo matimo go yuma. Kijong'e ni ng'anyo mar daktari biro gi masira kata tho nyalo wuoke ka ng'anyo timre. Momiyo kinde mang'eny kata kowacho ni wabuoga buoga en ni en mirima kata gi lit mawinjo ne jopiny mamiyo wadok chien kendo wang'uko mirimbwa kwa monyo wayoto dok gi iye mondo kik jopiny hinyre. To kinde ka koro makoro muomowa mochuno ni kowacho ni wang'ni to onge dok chien en ni sirikal koro kawe ka giro yoma ni manyaguk magiya to gokechi manyaguk ma rafuok. Lakini en mana ni oruma ma wan go ne jopiny emomiyo wadok chien. King'iyo higa mar 2017 nwatimo ng'anyo mar ndalo 100 ma wach maduong' mogik mane nie iye en ni nitie winjruok mane wadwaro ni wawinjre kanyakla, ok paro ka onyakla mondo wawinjre ni CBA, collectively bargained agreement, ma bang' ndalo 100 ma lit nobete mang'eny mar kuyo gi tho kata wan jotendwa mag chama notwe ne sirikal gi chama mar KMPDU oyudo winjruok moketo kogno e winjruogni. To sirikal mag county gi sirikal malo ka ma national ok okawo motegno weche mane wawinjre. Makoro ma higa mar 7 ka onge kata wach moro achiel mane gitimo. Kwachako e notice wani en ni nowinjre gi sirikal ni bang' nyithi sikul mag mosomo udaktari kosetieko somo mar udaktari mochone gi osidhne gi osimbo ma jodala obiro momiel ga wuodgi lokre daktari, onego ni kawo ndalo 30 kende tiore osiptande ma ikor gweng' mondo odhi tiegruok e wi nyapara kata supervised training. Koro otiyo to nitiere consultant na jatende moro mang'iyo tije ni yadhni bog'e yadhni dos maber adier, to kobedo to bobedo gi teknik mopuonje e theory e school cha. Kosetimo mano kuom higa achiel no internship teki mi lesen mar aidho dhi otiyo osiptal mar wegi kata dhi otiyo osiptal mar sirikal kata dhi omanyi tich loka oko. To nyithindo gi notieko skul dweche 8 mokadho, mondo ni 7 months osekadho because agreement wacho ni 30 days to they have been home from June iga mokadho. Pokorgi
kar tiegruok lesen gionge go oginyal kata manyo pes gi giwegi oginyal dhi tich kamoro amora to kata ka dhier gi chando kuchuni mi tema ni neno jatuo maonge supervision jatuo dhi tho nikech ng'ani onge gi training mapok otiekre maber to bende nyithindo be sandre be koro mano number one. Mar ariyo en ni sirikal nowacho ni jogo matiyo e osiptende ibo mi cover insurance cover maber magi tuo kaka daktari kidhi adhi osiptal tithiedhi to kad chulo okumba mar thieth mabende ga 2011 allowance mondo ni medical allowance nogole osachu ania ni wakaw pesa ni usachu wadhi gi medo gi pesa NHIF mondo mi okumba malongo mamiu a better cover mano miyogi kana gilokre gikelo shift mokel manyien ni to gigolo giro gacho niya ni koro okumba mar thieth ni jo thieth ka ogoloko pesa wado gidongo ato ni kidero okumba manyien di ir ng'amondiki mondo mi okumba to ng'amondiki ni emogolo okumba ni gin sirikal gite omiyo sani ko wan kod gi e bura wachomo gi ni une jomondikwa miwa ulo okumba mar thieth. Mar adek en ni kane bedo e bura kane wawinjre gi sirikal igacha di lokruok wane dhi bete osachwa 7 years ago lokruok ni nokotim lokruok ni ne tero sachu malo ne tero sachu malo matin kada gitimo to nodire gi odoho moyawo ne kes ma jang'ad bura joni ukoso ratiro mag dakteche gi miyuru pesa gimano December October 2021 mago higni adek mokadho yes higni adek gikose sagesa iri yawa miwa uru pesa wani gin gi pesa waromo billion 2.2 billion gidagi golo pesa no to ma kote mungiso gi. Mar ang'wen en nitiere sani sirikal mag county gi national biro gi tim moro mar oyuma ni kar mondo gindik jotich e orak mongirore miluongo ni permanent and pensionable ka ndik japuonj ni kichako tich nyaka chieng' retire giketo jotije ko indiko ni contract mar higa achiel dwe achiel contract ma kata loan ok dikawogo itiyo ka wuono ka kinyi dhi riembi tich to magi jogo marito ngimawa mathiedhowa. Mar abich en osara malewo pile matinde pile ni dwe ka dwe ni osara ma Januari ichuli dwe mar adek ma dwe mar adek nyaka oruk 1 month ing'adi loan e osachini to loan ni ok tere bank oteri e CRB ing'adi sako ni to ni sako ok tere e sako kini kawo loan ni pesa ni ok chop kaka kikawo policy mar insurance nyathini mar somo policy ni ok gitere pesa ni policy expire wangini ing'ado kata mana KRA pay ing'adi osara ogitere kere go dakteche fai opinyo gini unanwa tim nade kwa yuak ne jo county disi ni weche thieth gitine ni pesa amalo ndi Nairobi pesa bugu Nairobi kiti Nairobi penjo gi weche wag pesa gi idu gini ni health still involved ena ni dhikoni gikoni kukano miyo gi notice yes in the lobby area ewa chako gi ng'anyo mamuol motimo mokwongo kote timo ne gi ng'anyo mondo giwinj yuakwa to kanyo ni kwa ne gikawo police to gidhi to gigoyo go wuod kuwuor ma jatenda manya fiwa ko wi obarre obongo ne ni bleed ko obedo hospital wik ariyo kata mana pole ma de giori ni pole jatelo oduoko mos onge mano ramodho chunyo kabisa omono miyo gi strike notice waseri to mulo yera mbaka giluongo ni wani alot loso kama kana loso kama onge gisiko mana ni pesa onge pesa lakini pesa mar nyiewo katento ntiere ne DP pesa mar renovate state house to nitiere pesa mana mar konyo dakteche mondo konyo piny ema onge. Daktari samoro no wuoyo kodi ni wacho ne winjo kilieko ni an gi bura moro madadhi mapiyo an aparo ni atudo bura ni kod wach moro ni dipo ka migawo mar thieth oluongo mondo obede kod twak moro ang'o matimore ka dipo ni nitiere bura moro mochan kapok oromo odiochieng' ma kiny mang'anyo ne dhi nyime mondo japiny samoro obed kod geno to chung' maru en mane ponono ni oluongu e bura chung' manu en mane kaka riwruok mar dakteche pacho ka bura cha ne ma bura mar muodo lak mitimo mana ng'isu ni waonge pesa miwauru nafas wagoru mbaka kendo to penjo gi niya higa mar 2022 yes kane wachiwo notice mokwongo mar strike moluor Susan Kumicha moluor Sakaja gi lang gi nuketowa piny December 2022 mungu ni kwa donje telo miwauru time matin keto nu plan magi ndiko na timetable ni wach ni jogi mochunge gi bolo sendalo marom kam magi keto matrix mar implementation magi gigwa gi te
ma iga mukadho the whole of 2023 anane bura ma wapango ka kilo so wechegi bura mano chakre ka dhi mana ji 20 kidugi bura next week dhano dok mana piny magari watieko bura January this year iwadu maji adek kende in gi ng'age do mana gi jo labor midita mar labor gidavu ji majete dako dan jo ministry olal jo county government olal kuro kada report ne onge mar mediation ni kuro kada wase chiwo notice mar strike kuro ka imiwa notice imiwa report moro rakaraka ni my report mar mediation kuro bura maka wuono ni luongo ani mondo wadogi wachak mediation manyien to penjo nyapana mediation wasetimo wan olia mar report osewuok wan kuro mediation okwadhi report ni mowuok mojo maber niya in gi pesa dakteche 2.2 billion ojo maber ni nyithindo mag interns onego dhiyo ojo ni winjru ni dakteche pesa msagi wedo joche sama kare usekose jogi ratiro margi timuru kaka chik dwaro maka report no ngisogi kama no gi implement report gi jago no jakidwa nyien kero ni wawe wach report no wachak manyien mano yuma ma ando kaka jatelo mar chama mar union onge bura kata chiel mabo dhiye matimo mediation sani ochopo kama koro wachomre tir gi employer mondo nyiswa ni ratiro marwa ni kanye iki ratiro mara era ratiro mar jatuo daktari modenyo ok nyal thietho daktari manyithine nikech ok nyal dhi e tich daktari moko dhi e leave mall nikech shortage ni inyiso ni ibon dik jotich e agreement Pugudhi county from 2019 pogindi ko daktari achiel oketi paponditi nyaka sub county ngata achiel ida piedho nyaka chite ngata achiel ibodhi leave karango to gitu kama bu cover up kanyo jutu be biro to pango line the whole day Kenyatta gi daktari onge yede be onge machine bukti jo piny to koni ywa koni daktari be ywa koni to kali lo setimre to ni jasiasa biro ni ariembo med soup no ariembo board no gina gi koso to kitimo uchunguzi to nas ni kane mama Lucy e ginase sariyo neno jo tuo 70 mamuoch kayo mange gik mose ramo chunywa to medo inyo jo piny bende kwa mwania wangni walor tich katika mana mag ndalo manok mondo jogo ne lit ma winjo gi lit ma jo piny winjo. Daktari, nitie gimoro ka untiere kere keke uchamo muma bang' tieko tiegruok ni biro rito ngima jotuo ma gimuchamo mukuong'oru e mbele piny Nyasaye bende ni ubiro rito ngima jogi to ka bende ratiro margi ka dhano koro penjo en ni ang'o mowinjo bed numiyo peka nikech sirikal bende gin mana joma bendo chamo muma ni biro rito ngima dhano ang'o matimore ka ere kaka udwa balance gini mondo samoro ng'at manukuong'oru biro rito ngimane cha kik bed gi hinyruok kata ni koligolo gi osiptende kapod gituo kendo ok giyud thieth moro amora ere kaka udwa timo ma ka sirikal bende okonyon poni gigonyon mok giluongo ing'e ni en wach malit kwang'eyo achiedh nade ma jopiny betgo especially jogo ma ok nyal dhi kata osiptende mag giwegi ma dhi yudo lit mineno ni kendo nwachamo muma kendo osi Nyasaye ni wabiro rito ngima kendo jopiny wayo Nyasaye daktari Nyasaye mar ariyo to Pilato ni Nyasaye mar ariyo denyo Nyasaye mar ariyo dhoto lor ni onge gi rent Nyasaye mar ariyo pok otimne promotion Nyasaye mar ariyo osebedo 8 months mondo otimne posting ok nyal gisa ni seche ma aywago ywakruok na ma achandra tigisa ni malung makare kikidhi strike kaya ka pastor ka osadaka nyaka cham lunch daktari be nyaka winj na kech ko wacho niya which wasebedo igni 7 kwa ywak to wabuoga matin to waduogo nikech wang'eyo lit ma jopiny winjo to igni 7 ni kata mana Nyasaye muma ndire igni wancho manyo Israelites do ni to agolo ka Egypt ka osesandwe moromo wabe koro mae esa mago ni oromo ngicha bedi mama na tu dala kagona simu na orne pesa nyaka or ngi daktari yu kai polo ogia piny moro gia wana kai we come from communities within the country wabedi wazazi magu na simu ni kodho chakre or pes pur no usulo mundu puonji ibe konyo wakoro ingini kaluwa kato ano Denis Manti Nairobi wali mundu or pesa kwa pang wach liende kada wach dhilimo nyathiwa matuocha to blackmail na sirikal tiyo pile ni uno kunyal ng'anyo ni un essential service ni unu chiwo tich marito ngima dhano ma okunyal dhi ng'anyo to penjo ginia ka wan essential service ma wan joma lit ni wuoro kamo kara daki mia osara sama kane mondo kik anind kech
dak imiyo okumba mar thieth maber mondo kik ahinyre. Dak ikawa ka ng'ama odhial modes maber ni ng'ato ng'ama orito ngimawa kendo orito ngima jowa onge. Jopiny be dak aone gi nyau ni seche mitimo yiero dak ipenje MCA ni to dispensary ma Nyabulani en ng'ama gi nas achiel to yedhe onge iye. Mano kuom ranyisi. Yes, kuom ranyisi. Just an example. Yes. Dak ipenje ni ajai mojo timre nyalo nyaka ma jotho mang'eny. To dak nitir gi osiptandwa madala kapa bundi. Nidi mena Kisumu nang'o. Nyaku hold your leaders accountable. Siyemi yiero ya siasa kinye ni mi eno chunge party wa yiero jo party. To ene mo chunge weche mag healthcare. To onge gimo setimo nu weche mag healthcare. Ni en the closest thing mo nyalo timo wach healthcare. En ko biro weli le ng'ato tho miyo motho ka konyre. Jopiny nyaka koro ka wach thieth matut. Kech ka barabara rach tugo koko mpidh nyaka rabole barabara. Ska skul rem. Igo koko mariam nyaka japuonj e skul. Pok na winjo kamoro amora ma jogweng' ong'anyo ni miyo mane konyre tho gi jath ne onge. Ni jogweng' ong'anyo ni osiptandni wapango laini mang'eny ma kichiyo gokinyi tipenjo niya adhi Jua Kali mondi koso nyathina matuo ni atero osiptal. Ni ka dhi osiptal to jogi dhi to kech. Iwe nyathi matuore madiewre ni dhi e tich. Giduo nyathi koro ingre na tho. Because you have to choose between dhi e tich gi tero nyathi osiptal because line midhi pango Russia kata midhi pango Migori kata Homa Bay en line malich. Mine maneno kata thiedho Kenyatta kae miyo oyud gi kansa mar od nyuol Homa Bay. Obiro Kenyatta obiro clinic mar kansa. Ochopo kodenyo mikani ko gimiye chiemo mondi koro kimiye yath mondi. Maka tije no result budho matin ma yini kinyo duog kiny. To ni nde pap. Kuri to mo kinyo ni kiny. Lit ma wan no pile jo pinyo se chandre moromo ma as healthcare workers. Ogwabi wuonde ni watiyo ma lich ni presence wa osiptende sani konyo. Hospital ma onge daktari, hospital ma onge yath. Mano en mochari. Jo pinyo thoya to ngaja ligio. Kendo wachi ni miyo jo healthcare workers kaka dakteche. Chungi tho kendo depression. Depression ni omiyo igani kende this year alone. I've lost 4 doctors. More dead. Ademo kaongi magi late magi winjo ka jotuo tho. Erokamano. Daktari, ane ka bende nitiere samoro jomoko ma diponi oro na ote kanyakwa Ramogi nyalo oro na ote kaluwore kod gima Dr. Dennis Miskellah wacho kotende kod weche mag thieth to kod wach ma dakteche bende koro wacho ni gin be ka koro giseng'iyo gini chal ka gima orie kama baro gi ndasi kendo gin ka ging'iyo to koro giwacho ni wan to gima oneno ka en dhok ma sirikal winjo en wach mar ng'anyo. Nyakoro Ramogi gin gik moseluongi ok en thuolo mokwongo, en thuolo mar ariyo, mar adek, mar ang'wen. Daktari wacho ni kuom higa achiel mangima gisebedo ka giloso kod dakteche gi to gima timore onge. Wacho ni Ramogi ler ahinya kendo winje makare. Mbwaro Johannes mar Ponge Kanyamkago ema wacho kamano. Erokamano ahinya. Aparo ni ote gi medo molo kanya kwa Ramogi. Elawi wuod Adore in rinya en Ramogi yo makare. Unyalo penjo daktari penjo kotende kod gik ma un bende samoro winjo kukale kaka jopiny makoro gin giwacho ni gidhi e ng'anyo. To gima gidhi e ng'anyo samoro yudo ka dwaro mar dakteche nitiere to bende giwacho ni giyiengore kuom dwaro mar jopiny. Daktari, iwacho maber ni ma ok thuolo mokwongo. Gin ang'o gini ma udwaro ni nyaka tim miluongo ni irreducible minimums mabed ni koth chwe chieng' rieny to gin nyaka timgi korka unyalo yie winjo dwaro mar sirikal. Adeni mondo miya winjane gigi to mondo wang'e ni to ma dwa japiny nitiere kanye gigi koso gin mana mar dakteche kende nikech samoro ikwau omenda kowuok e kor gweng' kama uwuoke kata samoro japuonjre mosetieko tiegruok janyuol ni otiyo kod pesa modhuro mondo tere tiegruok to bang'e kosetieko to pod odeko kapok oyudo tich kata kapok omiye lesen mayiene chako tich. Gin ang'o gini ere tudruok mantiere ng'anyo ne gi dwaro mar japiny achiel kachiel kopogore kod weche mag samoro to be onge rach ka dewe ni ma dwaro daktari kende ki daktari be mana nyathi umoso ma muhero mokadho piny mupako muting'o TV kutero ni odhi daktari but jopiny ko achako en ni atamalo 27 mag jothieth
tiyo e piny Kenya ka gin jogo miluongo ni interns, jogo matiegore ma seche ma obudho kapok orgi kod gwenge onge dakteche osiptal. Ko jopiny inyore kidhi osiptal onge daktari. Iwinjo? Koro ndiko daktari kata oro daktari osiptende, mano en gima japiny. Daktari ok dhi osiptal mondo othiedhre owuon. Othiedho jopiny mondo kik miyo ni bed osiptal kopango laini the whole day. Mano wach jopiny momanyo. Mar ariyo, seche ma wacho ni jogo modhi e masters mondo odhi otiegre mamalo tim surgery, dakteche mag kansa ni, gidhi somo lony mondo gibi gikony jopiny. Kik mama anowuok Migori nodhi manyo thieth Moi Teaching Eldoret. Oyud thieth makare butgi. Mane David Lugard nyiswa. Seche ma wacho ni daktari ni weuru mondo chule osara e sa makare. En mondo kik obed ni odhier makata fea modhi go tich onge, kana odhi go lam kamoro mondo eko chiem, koro kidhi osiptal to kiyude. Mano dwa japiny mapod wagore ne. Seche ma wacho ni CBA nungiswa ni daktari bo mi kamo ninde gutieno kodhi tich. Mondo kik obed ni no ae ode to biro koluonge, ka miyo ni obiro kata kare mowuok anyuol, kata remo mang'eny okakonyre. To kile daktari wuok dala ne moriemo chopi to tho. Migi uru cold room kana wawinjre. Mano konyo japiny. Kwa ngiso gini daktari ni ndio kumba mar thieth monego bunu miye mondo obed ngama ngimane ni kare sate ukonyu daktari maduong nyal thietho. Iwinjo? Mosini dwach dakteche te mwasawacho gi te gin dwach jopiny. Jo Kenya faithfully chulo taxes. Yes. Jo Kenya sani dhi chul mondo chul shif gi thuon. Tingisi ni pesa oseng'adi e shif, to kidhi osiptal to onge daktari, onge yath, onge mashin. To ni pesa gi to e counties moko kata pinje maoko to jopiny yudo ber. Kiwuotho e pinje kata libamba ni jopiny yudo ber. To ni koro ni kuonde moko to ni jo governors moko to olegeza tu mbake moko to gi miriambo. Iwinjo? Maupe mipidhe barabara ni piny chalo Amerika, piny chalo Keloka. Kati gomna lam mayom manade ka jopiny thagre ka jopiny tho, lam no buti mondo maiti ok obi ting'o ng'ato kokonyo. Onge tiende mondo wawuondre ni wan gi healthcare matiyo thurwa ka. To sate jopiny kiko kata simo sani jopiny kongisi kuyo gi lit ma giwinjo. Ino ka governor sani focus gi en mana gero osiptal. Koro ng'ato gero to we nus ogo rangi. Kidonjo iye kitanda onge, yedhe onge, daktari onge. Koro gero gera ma sate oger ma accident and emergency, mother and child. To kidhi to onge daktari osiptal kigero ka onge daktari iye to kikonyo jopiny. Koro watemo ng'anyo temo puonjo jopiny ni ngima ni chakre kodi. Nyathi moremo piny nyalo nuoyo sikul. Iwinjo? Daktari nyathi motho ok nyal yud kendo. Kigori piny ga piko batiro to moko yudo konyo. Ibo ng'al tiriyo tin no gwiti kendo tielo moro. Ni ngima ni nyaka ket e kipawa ya juu. Nitiere seyo mabende osebedo ni lakteche kata kopone udwa dungo ng'anyo. Ni nitiere deche moko lakteche moko mabende samoro kao mwandu manitiere osiptal kendo dhi gode kuonde uso magi matenge ma koro ka idhi osiptal ting'isi ni kisechopo ka to indiko ni ting'isi ni yadhni nyaka iyude mana kama. Magi ere kaka udwa konyo godo mondo japiny gi yedhe ma onyalo nyalo kaluwore kod kadi ma en go mar okumba kata omenda moro matin ma en go, nikech iwacho ni kuonde ma samoro dakteche gi oreji nengo yedhe go ni malo to kuonde gi itudo wachore ni itudo gi kod moko kuom lakteche. Mato nyalo wacho ang'o mondo jopiny oyud ni adhi osiptal yedhe mano kel go gintie kendo kae ma daktari biro ng'isa ni dhi kacha mondo ikaw yath kacha. Adogo piny no ting diriyo. Yes. Mokwongo ni jomoko wacho ni dakteche kidhi osiptal to gionge gidhi osiptande giwegi kata gi klinik gi mondo dhi ne gi kucha mondo gidhi kucha gi cham pesa ko oko to koni to gionge. Mane first comment ma wijo ji wacho. Yes. Adieri be nitie wacho. Kitiyo osiptal mon ondikie. Yes. To osiptal ni gosi pile ni machine mapimo remo kethre. Generator onge stima ko nyal tiyo gotieno. Yedhe orumo. Tingisi ni iriambo. Nje kwa kelo yedhe gi lori. Ka lori to kelo na mbele ko ket panadol gi boxes ma jopiny neno mar siasa kamera to we gimoro. Kode ni kamona bed kae jogi thagre. Kata wa yaw kamoro kata dhi bathe kae e chiro ka. Ayaw kama at least now I can control. Anyalo nyiewo machine ma wajogi.
anyalo nyiewo yedhe ma wako jok piny ok oyudo yath kacha kata kony kacha inyalo yudo resruok e bathe madong conflict of interest no daktari kata kanyo wathiedho jopiny ok wathiedh le ok wathiedh libamba wathiedho jotuo ng'eniya kawuono kituo odomera yes ipani bodhi tho e public hospital maonge yedhe to onge machines kosi bodhi e private donge bodhi kama inyalo yude kony koro wan offer mana that help me ok wathiedh le wathiedho dhano mar ariyo wach uso yedhe katiyo osiptal kae to mine pile pile ka biro konyore mine biro ing'isi ni idhi nyiewo glove idhi nyiewo pamba idhi nyiewo sabun inyiewo besen gang'o gionge osiptal ka yes to mine gibiro daktari sani gotieno sa 7 dayud duka mane moyaw e chiro kae kata pharmacy mane moyaw mondo adhi anyiew amoxicillin kata mana nyiew yadh malaria ni mondo chuona nyathina matuoni ni sani to lor nyaka kiny to ambulance be onge mafuta ka ko daktari kano lit ma jopiny winjo wacho ni we dho duka kacha be ayawe chemist moro manyalo reso jopiny ka yedhe onge ka iwinjo ka sirikal okelo yedhe osiptal ka jatuo onge haja mondo odhi onyiew osiptal oko mar adek ni yes onge kamoro amora maonge joricho koro yie ka bende dich onge chiro maonge janeko koro yiewa ka bende jogo ma kwalo yedhe matimo kaka wachono bende to asepenjo sirikal ni ju county dongun gi kanjo to nitie polise nitie DCI to nitie jo county go te county an pok ayudo daktari momaki kaka achiel ni kawuono to amake go yedhe sirikal ondik ni GOK not for sale mana ni en bada mpaka migoyo agoya ni kitimo hindi yath onge osiptal ni onjo kwalo yedhe mondo ong'iganga duodi kik iwuo mang'eny kik inyis jopiny ni box cha ne mana paradol bado kel paradol boxes adek iwinjo to jo daktari ni one kata union mag doctors wacho kata hizo members wani ko yudi ko maki ni irocho ratiro mar jatuo whether iyanyo jatuo ipado jatuo ikwalo yath osiptal iluongi mondo ne jatuo to kichopo mamiyo kata ngimane olal chama mar daktache ma Kenya ka ok wabi defend bad manners kendo iso gi pile ratiro mar wabo manyonu to kendo ratiro mar rika mochakre no e mar jatuo be chakre kuru bende ne uyo tuo gi luor on time mondo chuli on time bende timo tiji on time okay kamano ano kama kukumo ote nitiere ka kapok watieko Isaya wacho ni Ramogi lera nyasi akaunti Felix Kola kawuok Wich Lum Uhendo wacho ni apenjo laktar ni lakteche gidwaro manyo ng'anyo ni mondo medgi osara koso med lakteche mamoko mano penjo halo Ramogi daktari wacho weche momulo chunya mana siro ng'anyo foto man mar nyatoto suba Samo mondi kawuok Mutumbu anasiro ng'anyo mar dakteche ni kabisa health onego duoke sirikal mamalo setamo counties mano bende wach mantiere ka Ramogi winjore maler ahinya daktari wacho weche makare ahinya wan kaka jopiny nyaka koro walok pachwa mondo wakel lokruok e sekta mar thieth Lucy Omenda kawuok Ndhiwa Jackson Odolwa odando wuod Yimbo Nyamonye wacho ni amor kod Ramogi TV garamo idho sana oro mos ne familia mar joka Wanjari duto tero kamana ahinya Ramogi winjore maber daktari wacho weche makare ahinya wan kaka jopiny koro nyaka walok pachwa paro ni mano mowachi kod Lucy Lucky Omenda kawuok Ndhiwa ema wacho kamano nitiere wach moro kama achiel kuom jogo ma neno Ramogi TV sani wacho ni owinjo bed ni thieth idwoko ne sirikal mamalo kuok sirikal mar county to ma bende sirikal mu unyono ne piny kanyo cha ne untiere udhi e migawo mar weche mag thieth nudhi neno jatend migawo mar weche mag thieth e sirikal mamalo no kuluor ruwe counties nudhi e sirikal mamalo ere pogruok manitiere ma samoro ma nyalo konyo godo kupogore kod mano diponi manyo dwaro mar mondo mindik lakteche mamoko koso mantiere sani nyaka ket ngimagi kama kare gik moko ariyo be nyaka ipog ne jopiny ka watieko mokwongo wach mar mokwongo en ni jopiny kane dhi yiero kane igo ombulu ne giyiero ker achiel e piny kae seche michulo osuru ne ker achiel e piny kae ker ni notiero manifesto mar ndiko 20,000 healthcare workers nochiko jopiny kanochako muma nowacho nobo yudo jopiny te maromre koro omiyo sasa ma weche mag thieth okethre piny kae wakwong wadhi wamanyo wuon piny en ma osuchwa pile pile dhiye chief king'ado wadhi ire NHIF king'ado wadhi ire emenya kwa ng'ise ni pang jatelo mar migawo mar thieth kogoti maber riembe koti maber konye mano moko ma wadhi malo kae because ok nyal bedo ni weche mag thieth bedo run 48 different times ni
Jo-Migori timo margi, Kirinyaga timo margi. Jo-Lamu timo margi, Turkana timo margi. Hapana. Onge tiende mondo ni kidhi Nakuru, to nitiere dakteche mag joma mine gynecologist madhi mana 30. To kidhi Homa Bay to gin 2. Kidhi Migori en achiel. To jogi te chulo osuru machalre. Kendo osuru ne migolo pesa kichulo dakteche te piny ka. Ng'eny daktari michulo Homa Bay gi michulo Kiambu. Ok chul gi ni jo Kiambu kawo pesa ka hawa ma chulo go dakteche. Kani jo Homa Bay kawo pesa gioke chiro ema chulo go dakteche. Hapana. Pesa ni wuok e exchequer account Nairobi kae ma jopiny te ogolo pesa gi mondo chul dakteche gi te Turka. Yes. Omono nyaka wuo mag jo Nairobi gi mondo los weche ma pile bajo ni weche mag thieth osebako jo county. Kano tim devolution in 2010 ni kaka not otime yo makare. To KMPD no ni hapana. Timuru losuru health service commission. Mondo ka police gi police service commission, teachers gi teacher service commission, judiciary gi commission gi parliament nigo. Ka uru jogi uket gi commission manyalo loso weche gi rango gi maber. Kata BBI gi nentiere. To ni bedo mos. Ni magima teething problem, magima fuk ma ilo bodhi maber mbele. To gina paga ngwen bang devolution athini bodu fuke ila yawa. Je class 8 madhi ya class 12. Fuke pok like you. Anyways, ni hapana. There's a mistake mose timreka. Yes. Ke yo piny nyore. Yes. Manyuru akuloso wachni. Katieko. One ng'anyo mamalum main issue ke wach pesa. Pesa biro mane number 4 kae ni Magowi. Ogni medowa Magowi manochikwa 2017. Igni abiriyo sekadho kapok ochulgo wini to sigo ngimo medre ng'ado wasani chief ing'ado ji housing levy taxes omedi to kwa jeni mondo medwa pesa oyini gopo ma igni abiriyo ni kata ini odomera gowi mari igni abiriyo linga kama. Daktari watika legi wachni. Ponono ni ng'anyo ne okonyuolo lemo kuom ndalo mang'eny mabiro ni. Yes. Okang' mane modhi kawo wach achiel kaso watika tieka. En okang' mane modhi kawo ponono ni sirikal okoluongo moketo piny mochopo dwaro gi duto te. Ang'o modhi timo to ka japiny samoro ni nyalo bedo gi hinyruok? Odomera ng'eni kidhi e dhawo kiyawa go gi nyalo go kodi gasere. Nyaka ibed ng'ama opando kite. Koro mano siriwa ma ka gitemo to gibo ng'eyo ni kara obe wa jomo somo town ka. Wan gi siri ma ng'anyo ne bok bedi kata mana makadho juma achiel. Ka bed gi kaka wapangi kata kaka wadwale maber. It all gibo bet dal machuok. To sero. Weche gi gino matindo kabisa maka ng'ano gi goodwill ma chuny mar konyo jopiny. Kata mana ki within 1 or 2 hours watieko weche. Okay. Nyako Ramogi. Singo madaktari owuo godo kata mowuo godo ka en ni gin gi ikore kendo chuny gin ni thuolo. Ma poni joma gi kwayo mondo ochop dwaro margi otimo mano mapiyo to samoro kata ng'anyo ni samoro ok nyal timore kaluwore kod gima laktar Dennis Miskellah wacho. To koponi ok otimore kamano samoro Nyako Ramogi inyalo samoro kale matek koponi ni jatuo kata ka ionge jatuo. Kaka kamano to an kod geno ni daktari ubro chopo hinyruok mapiyo mondo japiny kik bed kod hinyruok moro amora kata umbe ubro neno ne japiny chuny malet e kinde ma utimo ma. Nyako Ramogi yiena mondo miyalore gi kanyo ne jogo duto mosiro wechewa mag duol kata weche manyien kachiel kod twak marwa. Nyasaye mondo bed kodu. Lindsay Simani, director mara kachiel kod wendona Dr. Dennis Miskellah. Thuolo machielo kendo bro medo ng'iyo kaka weche gi dhi ahinya ka oponi ng'anyo dhi nyime kata kochung'. Ka ok kamano to romo sa 3 weche manyien mago imore. Nyinga en George Batina bedo kaelo Trevor Ombija. Oriti masani.